Kwa siya mago mag siasa kama Jatend piny Kenya William Ruto koni piny Kenya okwamo kendo itayo makare. Ruto medo ni kaluwore kod okenge moseketi. Kenya ntiere opara makare kendo ok nyal pim kod pinje mantie kidienje mag pinje mayuto gini piny. Mana ka jafwambo marwa Wuod Nyambagalero, Ruto lose ik mar wuon jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa. E kinde iko mar wuon jatend kweth mathoth e od bura Anthony Kimani Ichung'wa e gwenge mag Kambura e kar chung' od bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Ka ema jatend piny William Ruto oketa yanga ni kweth maketo sirikal tesre ni Kenya ok en piny mokwamo kendo ongunyore gi ume mitayo kod kweth tama e kaka piny Haiti, Somalia, South Sudan, Yemen to kod piny Syria. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. Jatend piny mane opoyo mose nindo mzee Isaac Ichung'wa bende okoni kalure kod mise makelo ji kanyakla mane mose nindo nyiso Kenya biro dong kanyakla e kaka yor bero lwasi mar achiel mar oganda. I must say he is an inspiration of what is possible. And I want to challenge us as the citizens of this nation. Kenya cannot continue to be a third world country. Nikamuuliza mlikuwa nasema nini? Akaniambia nimeambia Ruto asisikize kelele. Aendelee na kufanya ile kazi anafanya. We as Kenya, we should ask ourselves, to what extent are we following those basic principles? You know, Excellency, the last formation of opposition in this country is us. Mimi ni mtu opposition. Lakini siku hizi juu nimeona syllabus imekimbia haraka sana. And you know, we are major stakeholders in opposition. We have not even handed over properly. Ruto manodok ne igni adek mar tend Kenya kwanza kendo riedo kenge mag dongruok mopo ne oseloko ngima e Kenya. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal healthcare in 3 years. I promise you, we can change this nation in our lifetime. The fathers of the land are teaching us to be honest and open and to live upright lives. Jatend piny okoni Kenya dhi bedo kod keyo mobup kalore kod okenge mosego mag bugo sekta mar pith kod pur. Our motivation to transform agriculture, to subsidize production, to remove brokers and cartels in our coffee, tea, wheat, sugarcane industry. This year, by God's grace, we will harvest close to 75 million bags of maize. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kaloro gi monj mar jafwambo mano anyisi kwa chako nyakuro mgajwanga pisa mochung'ne jotich e migawo mar apeyni kod wuoth e kaunti ma Homa Bay. Beatrice Akugo ochungie tich ka itudo kod monjo jafwambo Habil Onyango mar The People Daily e barua maondiki kod apisa mochung'ne tudruok e lo sirikand kaunti ma Homa Bay Atieno